sumo. Oi. To mano jana mane machal mana wuod ng'ane mane TV ni. Mamba neno kan. Nyathino ke talento sigolo oko. Nyathino chako ga marach. Ema mako dhoga. Ma wudo nyango. Ma en ma wudo nyango. Talento ke ogol. Ng'ato ng'eni nyuolo ga gi talent ne. Talent gima ber aduwa. Barai. Koro asebedo modich wigni. Wigni sedich. Koro sumo. Nen wuoth parabora. Koro bingni sani aneno koro yiera ni chief magwen ka. Koro ber, koro kata nen wuoth. At least koro wanyalo wacho ni koro Nyasaye olochonwa. Tich be ber, nyalo miyo ng'ato kik bedo modich. Ber ahinya. Ilal kanyo mera. Ayuo mana kama tin. Ine to kot ka. An irugula ka. Koro wach mantie. En wach nyarwa masere. Onego bed otimo graduation. Pesa bing'eni onge. Kech ng'eni wach mar chief ni atiyo gi pesa. Onego graduate dwe manyien. En dwe manyien ndio. Ting'eni Kenya ing'e gima Kenya en. Kenya tek sani. Atiyo gi pesa. Mondo mi ayud gi. Koro kwa ng'eni wadhi konyo wachni nang'o. Ono yo mane? Dong ng'eni ka ng'ato timo graduation ok dang' idhi e skul kamano. Ok idhi adhiya. Nyaka muting'ru ka sa family. Gik moko madwarore nyalo ng'eny malich. Kata ka mtoka be dwaro mana mtoku ma uno muwidho uno wawegi. Mano chono. Ochono. Koro ato naneno ni ando sumo. Mera wuok ane ok nitie weche moko mang'eny. Chori ane ka. Nan gi kwayo. Kendo an gi paro moro. Okwa us lobo mamwalo. No mane ng'ane othowe. Ok en neno wadwa koro lobno sani koro wach ni Lo moro mamwalo mabut ko juki kocheche. Man. To manyo los chenro. Nyathi kosomo kiny no duogo lobno. Koso ni neno nang'o paro. Paro mi paro no bok aneno karach. Paro no ber. Nikech gimoro kotimore to ludhi ema nego ni thuolo. Mane Manyaka nego mana. Kijaga ga pex kuma dang' ayude pesa gi sa. To wach lobne mono bire wiya. Mane gima watimo ka neno gima rach kanyo. Mane mwatimo. Ng'ani kasari nyalo gine koda noko. Ang'eni nowuok koda. Kata in ang'eno nosugume koda. Ino osepimo na. Ma ochiegni biro ka en ndalo moko matin to bodo. Ndalo matin. Mane mwadonje. Mane kwa mwadonje. Paro no kane karach. Koso ini na paro mane king'eni. Ambe wach pesa ne machanda kama nyalo wuoke. Koro kamise paro kane korach ahinya. Nyasaye bo gwedho wa wabro manyo kata lo. Gimomina na keli inside this roof. Mondo wawuok. In fact, ng'eni adwa na wuok individually. Wawa bet buti kae nyanya bondo. Wawene. Kita kom nigi ka beda lika diviji. Idung kom no kanyal gi. Kinya bet buta beda lika tisha. Ing'eni ya madam. Ae sunga mine nini ngono. Mokuongo kiwuoyo koda to gol gima nie wang'i no. Manto kura gole ni koro mano to chik mane midonjo go ka. Nyanya bondo. Ang'o momiyo dala kae isekawo dala kaka gima an ok an dhano dala ka. Ang'o motimo? Ibiro dala ka antie, dong kamano. To komero tho. Be ni wachona? Nochiro nyaka nyisi. Sam biro koso kubi. Sam tid bang'e yango en nyathi. Iwinjo kaka iwuoyo koda? Ng'eni wuoyo koda individually. Ne akumba. Ise biro kaka igo koko ma jam kodi ma se yieni ni donji. Wachna gimogeno. Gima chwanya dala ayudo kibeto. Sam mara ni Sam biro, anawinjo mana gweng' ka ni Sam biro. An yuori maduong' ok inyal nyisa. Gik moko timore dala ka mopogore to an yuori modong' dala ka. Udwa nang'o dala ka? Apenjo kuma ng'ama nyisi ni Sam biro. Me
Ikia ni saa mbiro in. Iwinjo kaka kok manu mete. Konga to we wuoye. Be mokwongo nyaka ni miya pesa last month pok imiya gi pesa bwana. Miya gi miya mokwongo kwa wuo. Amiya. Okanya wuoyo kodi dry bwana. Gima miyo onge. Miya gi miya pare nyanya bondo. Onge gima miyo kumba. Bingena nyalo ketho, anyalo destroy peace mar dala ka. Ato chakwa. Bingena ng'e gik mang'eny dala ka. Gik machana ni ming'e. Ne okumba. Wachna Gima ni tutimo tiendo ka upana kia. Ne okumba. Mondo sama aloka mabi upani ang'o mano upana kia. Ang'o mano timore? Idwa na destroy dala ni. Wachna gima nokeli nyathi ma. Bana ne miya gi miya. Gima miyo onge. Ne nyanya bondo. Onge gima miyo. Kiki ket chunya pare miya gi miya. Masekoni ni gima miyo onge. Nyanya bondo miya gi miya pare. Kate dabro lando ne gweng ni te kaka nyichu luoro dala ni gotieno. Kuluongo nying Sam kuluoro. Ang'e, abro keta. Ka gisi ni. Ng'ane to kidoga ne chien. Miya gi miya pare. Iya kanye mi. No. Miya gi miya kanyo gi miya dwa na dhi acham round 50 moro kae. Ang'o? Rabi. Marango. Donga. Hawa. Tape, tumeni na bigi moro. Iwe ni koro kametho tafuondi. Mesa ni pesa di? Ne wa mi 50 bob mondo gik mopange dierot ka pesa di? Tedwaro nango kare? Gedi cha ene la alufa di? Neng'ia. Jotich madala ka e gina di? Kikipim wiya pare nyanya bondo. To kare ni miya gi miya pare. Gima chala ni na migare. 1000. Mane pesa minimum manyalo ka. 50 bob mami. Aya mano to kakao. Nyanya bondo mano to kamuli aya kweri wadwa no we pesa dala ka Sam ni loka gik mutimo dala ka dongo mo. Ne. Kunya miya siling. Abro destroy you. Malungo ni $10. Ilungo ni $10. $10. An koro ka wuo. $10. An koro ka wuo nyanya bondo an gen kuoma. Donga genu ka kuomi meli. Gen kuoma nyanya bondo. Sani dwarore ni koda iluoko dala ka tigo e pas muron. Iluoko dala ka tigo e pas muron. Bise kelo ka koti. Kora chak kelo koti. Kel koti muron. Kangi jotich mang'eny. Ai. Ya nyanya bondo. Ngeni nyaki confirm pesa. En manya sani. En manya sani. Matok dua chiel. Ma ok mana bottles. Bottles to boma ose marum. Wajoma madho kong'o nyanya bondo. 50. Ok mar 50 ne aya chaya madam. Kuri winja. An ka kisemiya dola ni adwa na wuok. In koro dhi adhiya. Ok ni riemba na dhi adhiya ka kiparo no. Nitie kuma adwa dhiya. Nitie kuma adwa dhiya sani. Ndoyeno ka aseketo bag ka adwa wuok. Iyudo ka ang'ama sirikal abiro gi full force amuomo gode ga ore. Amuomo gode ga ore adonjo ka in force. Wadune rie? Yes. Donga nyisi ni togi malich mara. Togi malich monego gone masaru. Bedo gi wasiwasi. Kuri winyo nyanya bondo. Wachalo no me. Gimora neno to komora. Kendo ang'ama individually okaro ga gik machwanyo ngimana. Kumba tipo ka giwat. No, ngena donjo dala ni ka onego beni chunga, onego bena donjo free and fair. My friend. Ngamo chungi? Akianu luonge ni watchman, takiane ne gardener, takiane ne flower cutting, akiani luonge nango. Ba wuoyo go to nini be tichore na nini ngiya gi wang dirisa. Ngiya gi wang dirisa kar mondo yaw na dot. Man andiko dala ka utiyo dala ka. Indiko ng'ato dala ka nade taonge tijo mitang'atimi. Ang'o muni ndika mondo obed machiegni. Kori dwani ini andiki mondo ibed jatich matiyo dala. No, ok luonga kaka ineni dwa luonga jatich no. Abedo buti machiegni winjo tatimo gik manyalo timore dala ka. Ang'o machapi? Kori dwani tera. Okiteo kateri ateri nade ni nchio mera anyalo bet kodi individually. Iwinja. To kaki wuoyo no kitaka gibi. Jatiji na nochwanya to macha ok ng'ama nyalo tiyo ni pare. Duonde rach mokwongo okia ko welo, okia kata nyana an ng'a. Lenge na kumba. Koro wawe wach nyathi ma wuoyi na biro ng'iyane na kaka loso. Wadno nyaki ng'i pare. Wach no nyaka ng'i kaka dhi loso wawe wach. Ngeni abro destroy kwe mar dala komera ka. In koro dhi ade akine na. Kendo kada ka nyathi ma Sam no biro ng'e na abro destroy kwe mare. Ka poni jatinyi pod ni ka ibo chibanga nyadhi ng'i kaka loso ka jwe.
Idhi lose ni dhi riembe koso nang'o? Nyathi ma wuoyi no asekoni ling dhi. Adwa ni nyaka riembe, ok ni dhi lose. Idhi riembe? Adhi riembe. Yes. Now you talk. Iwinja, mano kori wuoyo ka ng'ama riek, iting'o ji 7 kuom wach achiel. Koro, an no koro adawuok. Ne, ok iwuok akine ni wuok. Dang' awuok gi dhoga nono ka nyaka nende luonga to ti okelna kata pi modho amodhi. Idwa na kuom. Adoni pod ne gine ne. Idwa na teng' buch tienda e dalani. Indi adhiya 1000 mami na ng'eno seto fundi. Ok iland 1000 kaka ilando no. Bende onego bed ni miya 2000. 1000 dang' iland ne ji kaka ilando no. Dala man gi pesa kaka uko. Sudo na duokni. An kiki sungi ka pesa ni ka. We walo kaka inani walo no. Ami pesa na. Pare ni nyanya bonda an kiki mil record pare. Koro indi adhiya baba. Ang'eni wabiro nenore. Bebe ne. Okamor pare kaka inani paro no. Okamor. Ai weche mang'eny. Sa koro ng'eny adwa na wuok. Kiny duogi baba. Kina duogi to kapimi ikue pare. Yiti waisani Kwa Mungu Baba, kama unipendi mamai, shauri yako an 1000 mosemeani maroma be ok chand chunya. Osemiyango? Bana ne omia 1000 which is $10 my friend. Gima wuoro ni kare ni nego ng'ana dier. In mokwongo riembi dalani. Iriembo ng'a. In riembi, Ande riemba. In ndalo ni orumo bwana, tie ground bwana. Apenji ne. You are finished, my friend. Ani ka jakonga ng'ama riek. No. Adwa ma penjo mayom. Wakat then idhi kumide. Idwa riemba na timang. You are finished. Aningini ng'amo sedo ka. Ini rumo bwana, rumo. An ng'amo sedo. In outside the home. An ng'amo sedo ka kwako chiwo wadgi dongo. Bana ne kumene ni donje no to teri mos bwana. An ng'amo sedo ka kwako chiwo wadgi. Ane relax. Ok ni kwako chiwo wadgi. Ng'eni bi weri ni ng'e gik ang'eny dala ka. Ng'ena pin nyoro gotieno. Gima biluonga ni soja mano king'eyo. Nyoro gotieno na neni kamoro. Bana ne wawere gi weche mang'eny. In ok nyal riembi bwana. Ng'ama tiyo maber dala ka mok nyal riembi bwana. In ok nyal riembi. Wuodo mera in ok riembi. Lakini ne? In ok riembi makata pin tek makata sawe rume in ok riembi. You are not fired bwana. In fact you are not fired. Fired? Okay, in ok riembi bwana. An adwa dhi na yue matin kecho semia 1000. Kakoro semi 1000 to aro kinya kasane bwana. Bwana idhi chulu bwana, we uru bedo gi wasi moko mang'eny. Komera ka pesa ni tidhi chulu bwana. You are going to be paid, my friend. Iwinja? Bwana dikume de bwana, ano karan bwana. Ani pana ran. Weri gi weche mang'eny bwana. Weri gi weche mang'eny bwana. Weri gi weche mang'eny ka kineni weche mang'eny. Wuoth ni chalo kodi nani? Wuoth otek. Ng'eni USA bor. Ang'eyo. Koro ng'eni ndege mokwongo owuok. Dong' nanyisi ni natimo booking? Nyisa ni yiero na message. Koro booking ng'eni natimo ka koro ng'eni piny masani ng'eni booking itimo 1 month. Kapodi rita? Koro ng'eni booking natimo tarik 16 dwe mokalo. Koro mane ogona goya simu ma adhi kanyo mapiyo. To mama sani nitiere koyo Amerika. Aneno jowa dendi iduo ka dendi odok. Sani nitiere doneno ka lando. Donge maneno ni ng'eni irwenya idonjo biwe. Aneno ka nyuolra malando. Do ng'eni wuono ni rateng. Baba une rateng kendo machalo gi maka. Ka ukite. Baba uto ni rateng. Koro ng'eni donge alokora malando nikech wach koyo. Ma ing'eni na tuera makata gi jacket mana rwako mokalon. Akora donje Kenya ka. Sani piny tek. Wuoth tek to bei ni malo. Ma ing'eni 1 million moro manikete account na cha. En natiete kodi wuoth te. Orumo te? Adong' nono. 1 million transport moya mgine na Amerika. 1 million no kaka ni yore en nadhi timo kode booking to gik matindo michamo gi. Orumo. En kata ko rumo pesa toksida. 1 million mano nyathi pesa. Tapenji dala ka dhano dhi nade? Dala ka to wadhi maber. Kote mosebedo ka chwe nyathina. Koth chwe dala ka. To nyisa ni atoti, ni nyisa ni tije tich mane yudo manyien luong na atoti. An gi nyathi manyako moro ka iluongo na Toti. Odhi kodi nade? Wadhi maber.
To kijana ma wuodo nyango ni. Silas. Wan kodgi. Silas binti. Wan dire kodgi, wadach kodgi. To nyathini ng'eny nanene gi paro moro, to giwang' moro machwikore, akini po chandi dala ka. Kendo ato pok okelo na ginene, pok aneno kite moro. Nyani nyathino kamor godo. Nitiere kaka en giwang' moro machwikore, luor bo onge godo. Jo wa nyathini aneno ka gima ochicha. Ng'eni piny ka ing'eni nyathini ka nene, ka an kode to wuonde ni oluora. To ka go toka ni, to chal ng'amo chaya asepime. Asepime nyathino endi. Akene wadhi timo nang'o sani jotiche mayudo tek. Kech kata ang' iyud moro. Tabia ni ile. Jotich to yudo tek lakini nyathini pod apimene, apimi anena. Koro adona apimi ane to mwenye ne wadhi godo ni. Wach ng'eno sechana makana sama na Amerika ng'eni ni nene yoro na message ni nodugo kwalo gweno moro ni pok ichule. Silas. Macheno kwalo gweno joko wino. Mano dhi chulore godo. Koro joko wino mano tiyo ne koso no tiyo ne joko kech. Joko kech mano tiyo ne to dhi kwalo gweno joko. Wach ni ng'eno chwanya mi ng'eni nadwa oro detective mondo bi dala ka mondo man. Why is a criminal file? Manyaka chief ng'isa ni to yuora ang'o miyo chaya da egweng'. Yuora riwore nyaka gi wuode masam gidwa chaya go. Mae sirikal maloso gweng'. Nyaka wach ne winjo chief. Okumba. Ang'ama nigi executive file of criminal family. Okumba gima watim. Abiro iri individually mondo akelni weche machanda life. Gima watim sani wiya bara mokadhi winjo wechegi. Chief ing'eni chuli, dong ing'eni mane tich momi chuli. Ichula to bi ka wang'i ler. Bana an yuora ok nyal chaya gi wuode. Winya my friend. Okumba. Ating'o file moting'o takataka mag di te. Okumba ng'a dhi mbele. Yuora chaya gi wuode te. Gimitim winjo. Atim nang'o? Bi ka wang'i ler. Wang'a olil sani. Sani mer bwana. Amer nang'o? Amer ta wuoyo. Dong amer wuoyo lakini wacho gik moko mo onge. Chief bed ng'ama straightforward. Temni ani winjo kumba. Ng'ama luoro. We donjo weche moko mag gine ma nono go. Giminyalo konyo. Ne an gi paro. Un sani kaka unjo kong'o. Ng'eni kuonde muwuothe. Ng'eyo. Ok na jakong'o we yanya. Ara ni konyo gi paro. In gi paro moro. Idwa golo giri moro. En ang'o? En ligangla. En ang'o midwa golo oko no chief? Ng'eni un joma kano ga nyaka bonde. En opingu koso en ang'o? En ang'o? Mana puodho? Nyara nego tim graduation. Sana ng'eni nje ka adonje tich. Poko ayudo gimoro maber. It's alright. Kuonde muwuothe gi mag kong'o gi. Kanya midhi ketho go mbaka ni. Wach kong'o we wuoye. Adwa ni wuoye wach puodho michako. Makoro ma gine piem omeri koso ken. Dong en ko. Ne bwana an gi karinge wi ang'eny ma kike wal koda. Iwacho gima winyo kiwacho ni in gi graduation. Graduation mar your child. Koro ionge pesa. Pesa mano koro ok nyaromo. Koro idwa na konyi na. Miya customer mondo mi puodho an gi achiel. Ing'eyo wuodo mera masam. Manyo aloka nyoro me pok obudho. Ang'eyo. Nya winjo kogo mbaka. Ni mano wuod nyanya bondo. Bas wuod nyanya bondo no mochaji no nyathi ariek nyathi tin riek. Nyathi joko checho. Nyathino ng'ima ng'eny marach. Ngi yuarruok mag anyuola. Nyathino ema nya winjo ni dwaro lo mogere orphanage. To koro kudwaro sani ng'eno dwa chako chando ji e gweng' ka orphanage no ng'eno dhi chando goji. An gi lo ma stima tiere machiegni nyalo ywayo pin tie machiegni. To miya gimoro kanyo mondo adhi awuoni kod. Koro mani se uso ma koro miyi gimoro ni. Gimoro kanyo ng'ina an ka ng'iso no bi okawo lopi no to direct. Kele kumbe ntie ko dhi adhi mi 10%. Miya gimoro kanyo wala mar chai. Ami 10% bwana. Wena gimo adhi achwad glass. Ka no bwana. Miya kata 20 moro kanyo adhi achwad glass. Nise wacho ni ok imadh kong'o. Mano glass amo. File ni koro akel ni office koso akel dalani. File kelo office. Walo chifu bu chamo pes koro abso nu chamo pes mau kae. Uwe nu bro chamo jiga kuparo no.